machiegni uru nyikwara mogi chenro mar Abila ka kama kinde duto wasebet kwa puonjre luo kite gi timbegi wanono go dak kwero machon gi dak oganda wa masani mondo wayud kama wang'ayo nolalnwa tieng' mabiro sano yud kama nyalo luwo kaka kit Ramogi Ajwang' ne dwaro nyikwara mogo dag tageno nurie maber kamoro amora nyakwara mogi kama untie to thuon wach ma juoge gogo kom piny ka madwa no chop nyakwara mogi kamoro amora ma intie kata in odi kanyo wadwa ng'iyo chike mane Ramogi Ajwang' oketo ni tayo jalno madwa dhi nyombo chike matayo ng'at madwa dhi nyombo mane wach madwa ng'iyo kech Ramogi juok Ramogi ywak nyikwara Ramogi thoth gi sani kinyombo to mwadwa ng'iyo to wayudo ni Ramogi Ajwang' kaka jaduong' mane riek noketo yore auchiel matayo ng'ato kadhi thur gi dhako ma thur gi dhako kimuomri amwoma ni ichiew kinyi tedhi wayudo ni Ramogi noketo ni yo mokwongo manyalo teri thur gi dhako en dhi nyombo motamo oganda wa masani dwa ng'ato ni ane gi nyar ng'ato kanyo higni 18 to kia thurgi yo machielo ma bende Ramogi noketo nyalo tero ng'ato thur gi dhako en liel ka liel otimre inyalo dhi machielo bo wayudo ni noket kanyo en dhi neno dala jaduong' ni ogo dala samoro in or maduong' koro idwa ni mondo idhi yawno oche moko kanyi dhiye machielo bende masani onego bed ni waneno ni thoth en kidhi yali thur gi dhako wach wuok matek koro teri kacha bura dhi kanyo bende ne tero ng'ato thur gi dhako machielo bende nitie makoro idhi yali bura uteri kocha koro idwa dhi yali mana anwayo kanyo to nitie ma bende idhi waro gige keny uchwanyre gi minodi koro idwa ni dhi war gige keny nyakwata wacho ni koro ibet tiedero to dhok moko minyuomo ariyo gi to koro gima dwaro onge nikech kiwaro dhogi go to chal gima koro wuodi ne konyuom min weche tek nyikwara Ramogi warwako uka to kaka pile e batha tung kacha nitie kod nyakwar Tao Kogot wuod Mur Malanga Musa ni nyikwara Ramogi Ajwang'. Nyikwara Ramogi Ajwang' amoso ka moro amora ma untie ni saure uru an nyakwar Tao Kogot udaki nyaro loko kola nyaruoth nyalego nyadhi an okego chieng' ochunge go chieng' onjula kod ochola kake eko chung an ng'ama pielo matamre mosi gayiem ong'ei maber ni machate nogolo osiepna to okomosi ogola kala erokamano nyakwar Tao batha ka antie kod Bishop James Otieno kod Alego Nyadhi wan nyikwara Ramogi. Erokamano uru nyikwara Ramogi kendo odiochieng' ma kawuono machiegni uru kendo chenwa kaka pile an Bishop James Otieno makogola ma Jalego Nyadhi monyuol e piny ka ruoth ma Nyadhi skul an okeu joka nyamuot ma ugolwe kanyo e monyuola kanyo ma mama no ae arwako kendo ang'en kapok wachako to wakete kuom Nyasaye wagon Nyasaye erokamano ruoth mar Israel weche ni ngima kendo tiyo gin kod tekregi Nyasachwa iwacho ni chutho kichalo kaka pala mar ligangla maduong' ma ng'ado koni gi koni Nyasachwa kendo chutho tho kaachiel kod pien mar dhano nyaka chogo nyaka ondhondo kucha mae momiyo weche man kuom Nyasachwa bedo matek ahinya kendo gin weche monego wawinj wakawo weche ni duto wakete lweti Nyasachwa ni kwachako yemiwa ne mamari kendo tekre mar roho maler mondo telwa Nyasachwa kwawuoyo to gane ni bende jowinjo obed kod teko kuom yeny ngeso kisurudha machiegni ureru kamana ahinya. Erokamano Bishop lamo nang'eno riwa nikech chiny kwara Ramogi moko ma kowinjo wach mwadwa wuoye gimomiyo nyakwara Ramogi nanyuomo dhako to gini umule koro chunye mowacho ga mana mondo owil station ageno ni lamo no make makonyal wilo gen lamo nyaka ni lami gimoro amora mane itimo kata mana ka nyomo no bende ibro winjo kowacho ni kata ka ne ji dhi to ni lame kendo bende leme erokamano nyikwara Ramogi Ajwang' warwako e budho nyakwar Tao kapok wachako ng'iyo chike mane tayo ng'ato ka koro ikre ni dhi nyuomo dhako bi nyaka chopo dhi onyuom botiek nyikwara Ramogi masani kinyuomo nyisi oganda Ramogi Ajwang' nang' momiyo jaluo ne nyuomo ga dhako wuod nyaka bilo ing'eyo ni jaluo ne nyuomo dhako nikech dak kod dhako nitiere gimomiyo dak kod dhako koro nitiere gigo manene ruoth Nyasaye omiyo Ramogi Ajwang' ne kotimogi to koro akiluongo ng'ato na dhako to gigo kotimre to bro miyo dongruok bro bedo maber e kindi jok mokendre go matiende ne leswa
nitie ma nyaka tim mondo mi dongruok obed maber. Koro mano momiyo nene nyikwa Ramogi Ajwang' ginyuomo dhako. Ne gikendo dhako to nyaka nyuome. Koro akiluonge na dhako. Kapok onyuome, matiende ne leswa manyiso ni koro kawe odak kod dichuo. Kapok otimgi to luonge na dhako. To leswago nitie tiendgi ni mondo mi juogi mabeyo obi oti maber mondo dongruok mar oganda mar mar oganda obed maber. Juogi koro yie kod juogi mag Ruoth Nyasaye manomiyo Ramogi Ajwang'. Ni magi juogi mochung' koka weche mag nyuolruok mag nyamar dhoodu. Koro momiyo nene nyaka nyuom dhako mondo juogi go oti. Erokamano nyakwar Tao. Nyikwa Ramogi Ajwang' winjo kama nyakwar Tao kelo. Awinjo komulo wach Nyasaye to ayie kode nikech awinjo dholuo moko tigo kanyo ni leswa. Bishop, leswa ni tiende ang'o e piny ruodh polo ka? Kone ma dhok no aga ahinya. Ing'en erokamano Kenja. Ing'en leswa mana kaka ing'en ka wan e kanisa to jomoko pod ok ofwenyoga ni nitie. Ing'eni kiwacho ni juogi to jomoko wega na bishop koro wacho ni juogi jochiende. Ing'eno Kinja kata kapok abiro e leswano. Ing'eni ng'ato ka ng'ato nigi juogi nyaka bishop mawinja. Nyaka cardinal Otunga makoro tinde onge gani ne en ga kod juogi. Ne en ga gi juogi nikech sami wuok idhi ga kamoro to juogi mowacho ni gimo nego bene timo. E koro nitie ga juogi to pogruok gi ma nitie nikech nitie juogi maricho kod mabeyo. Juogi moko maricho ka gin gidwa ni gima rach motimore ni. But ng'eny ji ni kod juogi. Mae kaka wan bende ka wan e kanisa to wawacho liswa. Liswa gin gik ma itimo mobiro e kit ngima mar ng'ato mondo gik moko mabeyo timre ne ng'ato. Inyalo kata winjo ne ka bishop kata pastor moro chieng' motimo sawo kata ma obiro miyo ji sawo to lemo walamo Nyasaye kapok wachako chamo sawo mondo mi liswa mantiere kanisa kae mondo pi kume oganda duto kendo mondo tawa maber mondo sawo mwachamo ni otimre maber. Emo minyalo neno kata ka seche moko wadhi lemo kamoro machielo kata kigero ot kata ka ng'ato dhi nyombo mwadwa wuoye ni to bende ibiro winjo ka wawacho ni liswa maber ma mondo donj kendo nema mar Nyasaye odonj ka en nema to koro mar Kiswahili lakini koro wan dholuo liswa en wanyalo wacho kuom oganda ma joluo mondo winji ni juogi man kuom ng'ato mabeyo gi dholuo mar kanisa koro watiyo kod liswano. Erokamano kuom lero Nyikwa Ramogi wach mar leswano. Wod nyaka Abila med lero leswano. Leswa gin gigo ma itimo, gin gigo mitimo mondo mor juogi. Leswa ok gin juogi to gin gik ma itimo mondo mor juogi mondo juogi oti maber kaka kalure gi gima idwani mondo gitimni. Tiende ni kata mana ng'at ma en babani kata en ng'at moro mana machielo ma nitie gima idwaro kuome mondo mi ombed kodi mamor mondo gima idwaro timreni. Inyalo dhi nitie mich moro migolone mondo koro juogi obed mamor kuome mondo mi gima idwaro cha mondo iyud. Mane kaka kitimo leswa ni juogi to juogi bende bedo mamor to koro kwayo mamari cha koro juogi yie kodo. Leswa ni ka wakete itimo sawo kaka winji keleni sawo en achiel kuom leswa. Mano in kare od nyaka Abila. To adwa ni lere Nyikwa Ramogi kapok wadhi chike. Ogendni mamoko mopogre gi dhout Luo ka idwa nyuomo nyargi tigo nengo kwano ni gik midwaro. Piny Luo ka be nyuomo dhako chal ka gima inyiewo dhako kose enti Ramogi ne kete ya. E piny Luo to onge gima iketo ka gima inyiewo ng'ato. Piny Luo to noket mana ni nyadhi mondo mi gima iluongo no wuoracha onere kendo obed mamori kendo moro jok mikawo nyargi. Ni in wuoyi ma bende ok yot kochopo i weche mag nyombo. Iwuok gi dhok kata mana dhok 4 itero. Ichako ichiko gi nung'e nanto kendo aduogo kanyo bang' dweche kata 6. Kendo itero 4. Inyalo dhi ma dhok chop 20. Koro dhako wuotho e dala ka koro bende iwacho no wuotho ka koro ketie Kiswahili Ramogi no jigamba. Koro tiende otegno.
kendo wuotho konyono dier dipo motegno kowacho na an nyang'ane ka ng'ane an ok an mon machal kodu an onyuoma dhiang' 20 neno ka mano nyadhi manoketne mowuotho ga kong'e ga en dhako moher kabisa ma emomiyo onyuome dhok 20 to mon moko to nyuom dhok 2-3 mano koro monila go kuwo mbele ne ahinya wacho to nyang'ane utu wachang'o an onyuoma dhiang' 20 kapok aduogo ir Bishop ere pogruok e dala mondi yawuoyi e kind dhako mosenyuom gi dhako mapod ikonyuom e kind ji ariyo miwachogo gin mondi yawuoyi dala kanyo mapok onyuom ok en dhako mosenyuom chama chedha to nikech iwacho ni mapok onyuomno opor kod ng'at modak gono mano kaka dholuo luongo ni en dhako mopor gi ng'ato makoro sani to ji oloko dhokno iluongo na ngang'. Ing'e na ngang' en ng'ama ongang're kuom ng'ato. Itemo nyiso mondi luo ing'e ni piny luo ka nitie kido mopogore opogore. Nitie mon moko maber ayany ma kochung' e lar kosiro nding'e gi suka. Suka ondike na kuna matata. En matata lilo. Mowacho ni in ito iwuoyo kaka ng'ai dala ka ing'ama kata mna thurgi wakiani en kare. Mano en kare nikech ing'eyo no onge kaka ng'at ma nyako modonge dalagi mobidhore nyalo wuok to dhi dak kod ng'ato to tomo go nyuol to ng'ano kia dalagi kata mana muogo mobul pok ng'ano tero thurgi to en to oketo nonyuol e dalani saidi mano en dhako ok en dhako mano en ng'at ma pod chodre kod ng'at ma gidak kod cha monego bed ni iketega e kindu mon miluongo mon ma jochode ka mak mana ne ok owuothi chwo mang'eny momiyo en pok oluonge ni jachode lakini en e kategori no. Erokamanya kwata Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo winjre kapo ni weche mwawacho injili mar Ramogi mwamulo ni omuli to tem kori kasri iteri gimo thur gi dhako nikech wayudo ni nyieke nyalo yanye to in mabe dhogi tega kani ng'among'e thuru kanjo kara nyakwata ojiwo kanyo ni dhano ni kare kabisa. Ng'e ni ng'ama dichwo ma pok onyuomo dhako en iketega i kategori ariyo. Mokwongo en ng'at ma ok ohero dhako ma en go nyako mane okawo dak onyuol go to ok ohero nikech ng'ama ihero nyaka idhi thuri. Mar ariyo ng'ama dichwono en ng'at monego kwane kama ikwane jok ma jochan tiende ni ng'ama odhier ma onge kata gweno ma doter thur gi chiege. Mane kaka ikit Ramogi ni ng'iyo ni ng'at ma pok otero dhok thur gi dhako en ng'at monego dag musumba nikech onge en ng'ama lwete onge gimoro. Koro kok onwang'o mana kaka ng'ato nyalo jole ma jodalagi to en ng'at mane nyalo chwe musumba nikech en oneno gi wang'e onge gimoro owuoro awuora kaka nyiri beyo nikech an idhi wuoyo gi nyako nadi ti onge gimoro i lweti mibiro tero thuri. Erokamano nyakwata nyikwa Ramogi Ajwang' moloyo joma pok odhi nyombo kik uwach ni wawuoyo nu nadi wan wawacho mna weche Ramogi Ajwang'. Bishop chon kwang'iyo piny luo jaluo ne ok nyal kendo dhako kapok otero gimo thuri. Chenro mag nyombo gi mane ikwongo iluwo ma ng'ato ok ne nyal dak kata higa achiel kapod ikonyombo. Taneno ka tinde ji pogre ga paro ni wach mar lemo kobiro ma Kristo ka ore ma okelo nyaka samuoyo mag dhi nyombo. Dibed nitie andika moro muma kama machido chunje gi nyombo. Ok andika to onge machido chunji kata mane kanisa bende inyalo neno ka seche moko jomoko kadwa kendre to kata na nyako no pod ok oyiene mondo mi odhi kosebire kanisa to koro wacho ni nyako no kinyal kata limo ng'ani nikech gidwa kendre kend maber koro odhi to bedo korgi onyala biro to luoko ng'ani ga kata lepe to bang'e achien giloso weche gi mag arus to koro aka chieng' motiek arus no koro aka okawo nyako no koro officially gidhombogo. Wach muma pok aneno kamoro mopingo wach aina miwacho no kata mondik to arus awinjo kimulo kanyo. Chik oyie ne ng'ato timo arus kapok onyombo. Chik ok inyal timo arus kapok inyombo. Ng'enyne ndalo mang'eny nyaka wan kaka jo kanisa nyaka kisekelo no wach na asego nyako machielo kogno nyako ni aneno ka koro adwa nadak kode to koro jodongo ma kanisa kaka wan nyaka bed piny maketu e penjo kwase penjo bukalo penjo mwadwaro
to koro wapenyo to bende anu nyal bet e kumo abro kumo nikech in ok wadwa ne ka olimre kata koriwo pien achiel mateni gidwan gikendre e lemo moro miwinjo ma wacho ni kend bende nyaka timie lamo koro nyaka waketgi e twech mar arus gi chako sepange maber ma gik moko ikere to koro gitimo arus to wariwogi e weche mag Kristo. Koro samwa timo arus chieng' mwatimo arus no to koro kanisa chiwe officially lwet ng'ano koro ng'ano dhi kode to ing'eno timo ga arus ka nende osebiro mosenyombo nikech ei piny luo nyaka nene oganda ikuongi dhi korgi nyako to bende nyombo nen ga tieng' mang'eny okinja nikech itime tieng' diriyo. Nitiere ok inyal wuok ka nin koro igolo dhok idhi. Nitiere gima iwacho ni nyaka idhi kuong itim introduction ming'eri kod jonyuol. Mano dholuo luongo na yie. Chieng'ne ma janyuol kata bende nuromo ga kode e town kata ung'ere obiro ga moso to janyuol pod assume ga neno kiaga wuoyi mokendo ga nyarani. Koro chieng' midonje e odno chieng'no koro akitedo ni gweno no koro emochako loso kwer mar dakni e dalano kendo idwa chak luongi kaka or e dalano. Memo miwinjo ga ka seche moko kata ka wuon father in law to wuoyi ok nyal dhi dalano nikech ipenji to nisega chamo gweno. Koro geng'o gik moko mang'eny. Koro kosedhi chieng' modhi chamo gweno mokwongo no mwadholuo mar luongo ni itimo yie to chieng'no nyaka oting'ie bahasa moro matin momiyo jotedo to miyo nyaka wuon dhako kod min dhako. Ochako timo introduction. Bang' mano koro akodwa dhi pango gigene kosepangre to koro akokelo dhok mo okewa wacho kacha. Erokamano to kapok adhi kuom nyakwatao ing'en nitie dholuo mitiyogo. Yes. Ni kosegoyo nyako modwaro nokogno to okelonu wach to nyikwara mogi ing'en kiwacho nogo kogno adwa ni chak ilerie kanyo nikech kogno nogoyo kogno in ing'eni un kod okewa kogno ka wacho ni kogno no to mano unu paro mana weche mamoko kogno no ken ni gidhi riwo pien nikech ang'eno mane kama iparo go nyikwara mogi nyalo paro nikech dholuo no oken kogno go kogno en ni idhi to koro nyako ni ulalre ga kode kae ka un joma ohero kanisa to nyaka bede ni ulalre ga maseche moko bende useromo aroma to uwuoyo ga wuoya gima duong' mabro ketho chandruok miyo bishop kaka an kata pastor ok nyal keto e riwruok achiel mar dhako gi dichuo en ni seche moko usedhi buriwo pien mani ng'en kata kisingo e kanisa to magi bende makelo ga nyaka kuong'o kinja makori nwang'o ni seche moko jogi nyo wakuong'o kod muma ka wan kaka Kristo waparo ni jogi nyo gin joma ler kara jogi nyo osetimo richo magiseketho wach mar Kristo mar ler nikech nyo wadwa ni watwegi kendo sama gidhi e kend to gidhi e kend ka kanisa ong'eyo ni jogi nyo pok oriwo pien. Koro go kogno chande ok en dhi pien but en go kogno ni nyako ni nyaseneno ka nyiri to ng'eny wang'a ka to nyar gemni ema senene madwaro. Erokamano nikech dholuo mago kogno tiende ni ilime bende iliewe inwang'o noromo mar Kristo mar Abila ka poda dok gi chien matin ni ipenjo bishop ni bende chik oyie mondo nyako odhi odag kod ng'ato kapok nonyuol ne bang'e aka bro timore to nyaka Abila mane gima wacho mokwongo ni nyako mowuok kodhi dak gi ng'ato kapod ok onyuome oluw yorene mag nyombo maber iluongo na ngang' to dholuo machon wacho nopo udhi por gi ng'ato nyako ma en nyar yagi dholuo luongo ni nyar yagi en nyako ma idhi dalagi ka ng'eno en nyako maber idwa nokende to nitie ji mioro ma chakre kata kod wuon wuoyi gidhi kucha ng'ere gi jaduong' cha to nyiso jaduong' wadgi ni dalani ka adwa losi osiep mano kaka wachno ne chakore ma ka chop seche makoro weche mag ayie ka be bro bede kosenyisu min nyako bende oseyie koro akiloso kaka yie ibro kelo mano koro aka dhok kendo bro chako luwe ne en process malach ma ok ne en gima ne ji romoga ka ji chamo gweno kod chips to ji wacho no oseng'ere dhi chako dak kami wacho mar go kogno cha go kogno no onego bed ni ng'at ma jagam en ema onego bed ni ogo kogno
nyako kod wuoyi tiende nong'e gima tut. Koro mane go kogno. Koro akiwacho no nyako moro wagoe kogno macha nyako mowinjo dago kod wuoyi ni bende ang'eyo. Koro akichako wach mar wuon wuoyi bro gadhi ng'ere kod wuon nyako. Koka weche bro luwre kamano kaka owinjre ma chop kama dhok chope thurgi nyako. To sani to koro kine ka go kogno en gime idwaga ni bishop owach cha. Ok na adwa ni kwara mok. Mondo winje ni gin gi gore. Igo kogno king'eyo ka kotegno. Koro sani in kare kabisa nikech awinji. In kare kabisa. Koro an adwa na pog kaka ne kogno igoyo. Ma kaka Ramogi nokete. To jo nyikwa Ramogi mantie sani gin koro kogno kaka ne Ramogi oketo giweyo. Koro gigo kogno style mi penjo ga bishop cha mar pien cha. To kogno no emosekelo masira minwang'o ka koro dako kun kare dako pok onyuomo onyuolo nyithindo 5 to onge ng'ama osedhi dalagi mondo nyis ni nyako ni wan mwakende wan mwanyuolo ga kode nyithindo 5 museneno. Nyakwata aneno ka koro juok Ramogi Ajwang' oselwar kuomi. To samulwar kuomi no koro adwa ni lere nyakwa Ramogi Ajwang'. Ng'ama nigi dhako mosedago higni 5. Dhako kia tur gi jaode. Gina ka pango gineni. Dhako kia tur gi jaode to jaode be kia tur gi dhako. Kanyo to Ramogi wacho ang'o? Magi gin joma pod ni ka chode. Ing'eyo ni kiwuok e dalau ti winjo ka ogolo ndialo goyo thum. Thum go ni iluongo ga ni disco. Ti dhi e thum. Turado gi nyaka e thum kucha. Pok iduogi dala. Nyako be pok odhi dala gi. Dong iwacho ni jogo pod ni ka chode kuma nyodhi miel. Mane jok mineno dak oko ma giyudre Nairobi, giyudre Kisumo, giyudre Mombasa, kata Nakuru, taon moro amora. Pok gidhi dala. To ginyuolre oko kuro. Jogo noyudre ka chode. Pok noduogi dala. Onge ng'ama ong'eyo korgi nyako kocha, onge ng'ama ong'eyo ni nyako nosedhi tedo. Tur wuoyi bende onge ng'ama ong'eyo ni ng'ane nosega kendo. Mago joma nodhi ywaro thum bu noyudre kuro pok oduogo pod gin kati ot mwaluo no od jokoyugi ka ne gidhiye. Gini kata mana ginene gini nenre ka kabisa nyako ma pok onyuom ahinya e dala mar doho. Koro kendo nenre ka kabisa nyako ma no kend ka nitiere ot moro wach ni kata dala no nitiere uti 3 mon 3 dichuo ni en jadoho. To ot moro se nyuomie nyiri mondiawo to ot moro pok onyuomie mondiawo. Ing'en mondiawo monyuom mwalo kocha chibata kora cham kocha. Ing'en giwuotho ga e dala ni ka gin kod nyadhi kendo gin gi nyathon ga jogi kabisa. Nikech onge gima inyalo kata timo. Tinwang'o kata no ot ma bada kora chwich ma od nyamwalo ma pok onyombie ni. Ing'eni dhako mani odni osenyuolo nyithindo ka oolo ga nyuol ka to goch bende goye ga ka. Dichuo bende goye ga ka. Ing'en dhako ni kata great seche moko inyalo nwa ka gichwanyre oko mone i ot kacha monego gilosa wechegi to gitieko kaka jo ot. Dhako ni wuok oko ka gimrema oko kata chako toma dichuo cha yany. Ing'en dichuo cha onge ngufu mar goye nikech koro en wuok e dier depo to koro chaga wacho ni chuore ni igoya kaka igoya ga to nyithine mipong'o. Turwa bende kia kata na guok kata na rombo kata na paka pok obiri dalawa. Tinti rodha ga kae. Koro ing'eni gik aina go emomiyo ni dwaro ga ni nyaka kaw nyako ma dhi nyuom mokwongo mondo nyako bed kod teko kata kiwuok iting'o ndo ni dhi omo pi aora kata kia sinyo muogo tini wuothi dala no kinyono kidi barore lakini kapok onyuomi dala tiongo ga ngufu kata mani chama gi sama mon weteni chako ga wacho kaka nyochuori ubiro kod mtokni kod kaka nyobi nyuomi gudhok ma okewa wacho gacha in ionge ga ngufu chama kata na ka mora ma mon weteni goye mbekini mag nyombo in ileng thi nang'o nikech pok onyuomi ionge ngufu kati wacho nitie kuru bura piyo ana nyathina aweyo gi jirani winjo od nyaka Abila kama wachopeno nitiere cases moko ma bende wayudo ka ji oro kaka messages viewers oro ga to gin case makuru chal gi mwawacho ni ng'ato en osedak gi dhako en go gi nyithindo to ng'ani goyo dhako kosego dhako koro dhako ringo
koro kara dhako ringo koro dhi thur. Koro dhako dok kuma nonyuole. Kose dhi kucha to ne ng'ani go sim no biro odhi rango chiege kendo odhi chopo kucha ne en koro solo ji. Koro yalogi. Matiende ne ng'ani kendo opoko kendo. To ng'ani dwa no yale kod nyar ng'at mapoko kendo. Nyako mapok inyuomo idhi yali go nadi. To nitie jowa monyuolo nyiri. Ma bendo ling ne en owacho ne ng'ano bi mondo awinj kes maru. E kes manadi miwinjo gi ng'at ma pod chodo nyari ma en boyfriend mare. Ng'at mosenyuomo nyari ma en ga or. Ng'ano emiyalo ga e dala ka nitie kesi kinde kod chiege. To mato en nyako ma gichodre go oko to gigore ka thum. Ere kaka iluongo ng'ano nobi mondo awinj wachu kod nyara e odaka. Ng'ano donji odi kaka ng'ama nade. Nakwatao weche gi aneno ka koro Ramogi wacho ni gichomo kuma gichuoe chieng'. Ko wadwa nwa dile gi juogi komondi. Eka wachak waduog. Ng'eni juogi kodile go to kweyo weche gi nikech nitie miyo moko chal ng'ama ochiero adhola. Nikech aneno ka achiega adhola dier. Nikech ng'ato en icha owacho ni to manyo kara dhi thur gi dhako boyalwa ni kara nya timo makosa. Idhi yalo kaka ng'at manadi. Aneno kaka tamna Arnold Omolo icha koro nyiero woda lego komenya. Onyiero kacha owacho ne to mare nosenyuomo chon ma en odhi maber. Ing'ene aneno agin kod Otieno Wuod Suba kacha gin Ministry of Trades kacha. Ineno ka ginyiero kabisa. Erokamano nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' kasebet kwacho ni juoki mag Ramogi gin ga sirikal yore ma kokwa dile to weche mwawacho gi inyalo yudo koyawo kata lweny e ot. Koro wadwa nwa dile mondo chak wakel kwe. Aneno ka nyikwa Ramogi mathoth wacho ni Injili Ramogi ochuowe to kuduogo to upenje nan to kara en dhiang' dhok matin mogik ma ng'ato nyalo tero en adi to mang'eny mogik en adi mondo wachak higa ni wachak wuodhni. Nyikwa Ramogi wadwa rwako mond rang'ala keche mone ma sama dilo juogi ket karo ka weche kenygi to mone ma dilo juogi waketgi kaka giwero mond rang'ala wasebudho ko giwer ka. To mon masani nyisi mon masani go wod nyaka pile. Negi ni mwayalo wawacho wachgi kani gin gibe gigo ga peke kaka mond rang'ala goyo. Awe mond rang'ala odonj ka eka wachak waduogo erokamano. Wala la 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 jawadua wala la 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 jawadua wa mama yo wa mina yo wanawake yo wa dada yo to chunya gonda lo enu wachango wabungo tumokinda kisumba nyako nwango wa mama yo chunya gonda lo tenu wachango
kinda kubuku nyako tieko wabunga yo chinyago ndalo teno wajamo la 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 jawadwa la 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 o mine yo o mama yo e wana wake yo yawa o mama yo chinyago ndalo teno wajamo wabunga tumo kinda kisiba nyako tieko o mine yo chinyago ndalo teno wajamo kinda kubuku nyako tieko wabunge yo tunyako ndalo teno wajamo kinda kubuku nyako tieko wabunge yo tunyako ndalo teno wajamo. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar Abila kaka mwapuonjore weche Ramogi Ajwang', watemo nono matut kabisa kaka kwerewa gi dewa machon odak mondo oganda wa masani oyud wang'ayo. Nikech wayudo ka piny Ramogi Ajwang' rochre nikech thoth ji mang'eny ok ong'eyo wang'ayo mane kwerewa luwo mane Nyasaye omiyogi. Ageno ni mond rang'alo dilo juogi maber. Nyakwa Tau Kogot koro adwa ni duok penj ariyo. Nitie nyikwa Ramogi mosengitre. An wach ni to koro awinjo to ko gima chanda mamona gadi en ni dhok adi mowinjore ater kanyo iler nigi to kapok ilero nigi mano nitie nyikwa Ramogi moko mowinjo kiwacho moseringo kaka lawo monde gi turgi to pok gi nyombo to nitie moko maneno kawacho neno lawo mare borodhe kabisa turgi dhako mano be kit Ramogi yie ni ororodho kolawo minode to iwuoyo maber kik yaw boka ipiny luoni koro ka keso di turgi dhako to ne awinjira Lolwe TV. Wuodnya Abila ng'at ma wuoyi mane ne chodo nyako nikech kes ma ng'ato pok onyombo ng'ano pod chodo. Ng'at ma pod chodo nyako matiende gi serre ok onyal goyo nyako mosero ga kendo odonji gweng'gi. Bende mano to yawuot gi nyako no dogoye bende nege kono nikech en ng'at ma onge ng'ama ong'eyo wachne e yo moriere. Onego mak osiep kod owete gi nyako koro dhiga tiluongo ne nyako to gigogo mbaka oko odonje dala kaka ng'ama onya donje simba mar wuoyi moro oko mar dala gi nyako to en mana ne omako osiepe momi joko here rwake i simba to goyo nyar gi jogo ka gima nyano en to nyuole ma onge gi yawuoyi yawuot gi nyano nyalo negi omiyo ng'ato kogoye kosego nyar jomoko to pok nonyuomo en nyako ma gichodrego kodhi kuro kogoye to kik oduog bobo goya lero in to ji omango nyar gi jomoko to ok en chiegi moko nitie migoga bring ba piko dong apiko ni kodong joka nyalo kawo to jogo donge kawo nikech mano ng'at mochagi manyo biro timo timbe moko winjre e gwenge ogo nyar jomoko nadi nyako no nyuol gi mano nyar gi yawuoyi kose mon pakre ga nang en nyar gi yawuoyi ini goyo nyar gi yawuoyi to yawuoyi go pok oneno gir lweti jogo bro goyi radar ng'amigo radar nitie miyo moro mosenyiso jaode ni winjo koro in iparo jaode onego duoke nang jaode onyise anyisa ni winjo ikuodo wiya e dala ka aonge kod teko mar wuoyo nikech an ng'at mopor kodi turwa kucha be ka be ipenja ni to in idak ga kure kaka duok gi tama nikech dak awach gi no kenda ga to kigoya madok turwa to kibiro to ng'e ni yawuotwa bro goyi nikech gibro wang' na igoyo nyar gi nang'o nikech in ng'ama gi kia to ka ging'eyi to ging'e ni gibe gin gumon gisekendo be ginyuomo to ka gichwanyore gigore to ng'e ni mano ng'ama or en ok chwer rembe to ng'ama pok otimo liswa gi nyar ng'ato mong'e neno or en tigoya goya
Oginja kapok ipenje en gu penjo moko ariyo kanyero. Ingen kar gocho ni awinjo ka omora kabisa nikech jogi ng'eny kabisa nikech nitiere osiepna moro ma ok anyal luongo nyinge to kod piny gi be ok anyal luongo. To mae nyocha notimre machiegni kabisa i Disemba kae. Bwana ni osenyuolo nyithindo 4 to madho kong'o to rodho dhako lajire. Koro akiana dhako ma pok inyuomo tirodho nang'o. Koro nyako ni neno hinye, nitie kaka neno gwaro dende bo hinye. Koro gima ne jothurgi otimo neno mako kod bwana ni osiep. Kare dwa dhi rodh bwana ni kucha. Koro bang'e gima ne jogi otimo, gikwayo bwana ni pesa ni miwa pes chiemo, wachuni koro waseneno kuywarega pile, wadwa ni koro wuodwa osiepwa, in bende wuod dalawa, in achiel kuom bi mondo wabedie piny, wan baba go mama, kod oweteni mondo wawuo. To nomiye condition mar wuotho gi ji adi? Ji 2. Koro bwana ni owachne mondo mi ong'e onge weche mapek. Dhako ni owachone ni jogi nyowacho ni miwa pesa mar chiemo, gibogo budget bochiwo siling 9,000 mar chiemo bo oro. Eto mama ni ogolo boidho mtoka bodhi. Bas to bwana ni nokawo osiepne moro dala kucho wuok kato idho mtoka. Kochopo dala to kano chopo i gweng' kanyo ero to nonwang'o kojende morwake kabisa. Ojende gi norwake maber kabisa, bo sembe maber kabisa. Mamoko bende katambo donji dala to semiyo nyaka pesa sedhi madho chang'a. Koro kane gichopo achopa ma jogi ojende kodong' rangach mwalo to koro ilowe gate nokete diere. Bwana no nokoyudo kom. Kakene no chopo to wachene ni gol wuoche mondo ibed piny gi siandani. Nikech dalani pok ni donje, pok ni chiemi dalani, nyako in go gi nyithindo, to nyako tilro irodho ka jakuo pile monyon nyaka ng'ute piny. Ma jogi norodho bwana ni, nomiye discipline, norodho bwana ni seriously, bwana no nowuok kanyo mokia kata kako wuok. Monoringo kabisa ma akia kaka mano to koro en history. Koro ema koro apenjo ga niya. Ere kaka inyalo dak kod jothurwa mawinjowa kata joramogi man ka mawinjowa, joluowa man ka? Ere kaka inyalo kawo dhako ma nyar ng'ato mana moko bende nene wakawo ga masingli, ma en nyako maler kabisa mikawi kendo tinyuolo go nyithindo to korgi tikia kama nitie kato nyako ni ichako rodhe. Ma en gima onego donj ni chuo mawinjowa ni kapok ichako keto lweti ni go nyar ng'ato to dhi kor gi nyako ni, to bende ok en ticket ni koro kisedhi kor gi nyako to koro igoye. An aparo ni onge kama goch donje kaka tibende ni senyuome kata pok inyuol, lakini chuo tafadhali dhano nyaka nyomb mondo mi ket dhako no bed kod teko kata mbele mon wetene. Akwata ukogot kapok inyiso nyikwa Ramogi to gin dhok adi menyuom. In ang'e ni sama juok Ramogi omaki tidhil kendo iduoko wechegi kiwacho ni ma Abila Ramogi awacha. Ng'at ma chodo chi ng'at ma pok onyuom, ng'ani nigi richo. Dhako wawach ni nyako ma pok nonyuom ma onge chwore, odak gi ng'ato nyuol ga kode. Mano ok chi ng'atno. Konwang'o ng'at ma chode ga to ng'ano serious kode dwan mondo odhi dalagi. Ng'ano kaw dhako no mondo odhi onyuom dhok dalagi, mano bed chiegi. Onge richo kichode nikech ere chwore. Ere ng'ama osetimo liswa kode manitie juogi mag Ramogi manoriwogi manocham gwende, nyako ka nyako e piny luo nego gwende ma chwore nyaka cham. To gweno no ichame gi dichwo achiel, ok chwo duto. Dichwo manochamo gweno en manonyombo. Mane akekori mi gweno mondo icham. Koro jodalagi bed min nyako, bed wuon nyako, bed owete wuon nyako, nyaka wete nyako, nyaka jogweng' mangima makakwar. Ging'e ni nyarwa notedo e piny makama, e gweng' makama, ni e dala makama, ni ng'ane ka ng'ane. Mano e chwor nyarwa. To ng'at ma pod onge ng'ama ong'e thur gi nyako, pok notero kata mana nyadiel, onego bed gani dhako ma en goni kata onyuolo gani nyithindo 10, to nwang'o ng'at ma koro ikre nadhi nyuomo dhako ni ma koro adhi nyuomo, ng'ano bro kawo dhako no, mano chiegi. Ramogi, buch Ramogi ka koro kele tiend ng'owo kama intie. Ni ng'ato ohoyo ng'ama chodo chiege to pok onyuomo, to in miyalo bura ni yale nadi. Mano abro kwero jogo, ma pod nyako onge ng'ato ma wacho ni ma ichiegi.
mani nyako ma ng'at madwa kende okawe odhi onyuom dhok dala koro aka ukel na bura ni ng'ato go chiega nya senyuomo dhako ng'ato bukre go chiega kae to ka ularo ng'at ma nyako ma pok onyuom to ikelo wachi itienda bo ng'ane ogo ga chiegi mane ma ki chiegi Biso Kristo wacha koro wadwok penjo machielo ma emonego adwok cha kapok idwoko mano wawinje to biso wacha no sani nikwara mogi koringo dhi kanyakwatao to gibiro ga kuom ng'ato goyo wadege ni chodo chiege to jogi pok ng'ani be pok onyombo akiani buch Kristo ka uto ko ukete ka ngeno kinja penjo mi penjo ne technical kabisa kendo en penjo ma kod gik moko mang'eny iye to ing'ene momiyo na chako wuoyo ne wadwaro ng'ato nyaka nyom nikech koso nyombo chemo kelo complications sana dhako nego nyuom inyalo no ka dhako bende seche moko wero ni awera pile nano pok nyuoma an pod kata dalo e kia pok ikelo kata paka koro oketi tesre kod weche mag ayanygi iot kae koro emomiyo wadwaro ng'ato nyaka nyom lakini koro ka wanwang'o ng'ato kodonjo ei puoth ng'ato kendo machielo kata ong'ado kiewo modonjo e chi ng'ato machielo ingawa chikwa mar luo to wacho ni onge dhako kanyo nikech kata onyuol nyithindo mang'eny to pok otim formality mar general introduction mar nyombo cha ng'ano pod onge dhako lakini koro kinja e kanisa an kaka ng'ama bishop maduong' kamae ma piny ong'eyo dang'o ka wach ni ng'ano ni in dhi adhiya mondo ikaw chi ng'acha mondo mi ago idhi nyuom an anyalo kawo burano taketo ji ariyo gi piny nikech ng'ani ochalo gini chwo ariyo gi dhako ang'eyo ni donge nitie dichuo mowuok ot machielo ang'eyo gima wacho dichuo machielo wuok to donjo e od dhako ni to dhako ni odak kod chuore to chuore pok onyuome koro en ng'at ma gidako ni to koro bwana ni dwaro ng'ano mondo mi okaw nyako ni mondo odhi onyuom apara nan kaka ja Kristo onego aket jogo piny to wayalo jogi nikech ng'ani ochalo ka gima nobiro motimo chode kae ji ariyo gi yawu ariyo gi muma wacho ok ang'e andika nikech awacho weche ramogi mathoth ni dhako en owe jonyuol to en oyud dichuo no padre kuome kae gibedo ringruok achiel kuom chwo ariyo gi ere ringre dhano ringre dhako ni pod onge ringre nikech onge ng'ama osenyuome kae onge ng'at mosenyuome kae onge ringruok kata kapok oduoko mano wadwok penjo kanyo bishop dwa bandra abadha to bishop otieko maber ok abandra setieke no onge ng'at mosenyuome kanyo onge ringruok onge koro penjo ni onego bed ni nyakwara mogi ajwang' nyuomo dhok adi mowinjre e weche mag nyombo matin en adi to mang'eny en adi to matin to en adi kuom kit ramogi ajwang' nitiere gimiluongo ni liswa ma wawacho cha ramogi ajwang' ne koketo kar dhiang' minyuomo dhako to nimar e kit ramogi ajwang' dhako itimo mana liswa koro kimedo dhok mang'eny mano koro en nyadhi nikech ihero chiegi koro idwano mondo inyuome nyombo mamori kendo moro kata en owuon to kod jonyuolne ne nyarwa no chuore ma okende ni ng'ani ohero nyarwa onyuomonwa mana dhok 20 to dhiang' en mana ni kata obed diel keche gima ramogi ajwang' wacho en ni chiaye mawuotho gi tiende mondo chiaye ola e dier dipo kuma nonyuolie nyako mane setimo liswa ok oket ni gibed diek adi kata dhok adi nikech e kit ramogi ajwang' inyuomo dhiang' kod diel chungo juogi rombo makdwar kanyo mago gik dilo jochiende to nyako ka dhi tedo to kama odhi tede cha idwa ni mondo nyota mare taya mare oliel maber to nyot iloso mana kod diel koro inyuomo dhiang' gi diel koro kinyuomo dhok kata mana 15 to inyuomo diek 6 mano nyiso mana hera mihero dhako ni kabisa kendo ihero dala gi gin jok miloso go osiep motegno magigeni
ma koro kuom oche manie dalano mamoko monyuomo dhok matin gin koro kidonjo kacha to in ineni e ndiga moro mopogre gi ndiga ma gintie ni machwar manega chwar ng'ane ng'ano ng'ama lich matek ng'ano nyuomo dhok 20 e dalawa ka nyarwa mang'ane obiro mano nyako malich ahinya en okelonwa mwandu e dalawa ka. Erokamano nyakwata Bishop kapok wadonjo chunyi twak nikech awadwaga mini kwara mogi chike pod awapuonjre waluomo koni gi koni. Nyakwata winjo komulo ni nyuomo dhiang' achiel to kod diel to oganda ma jokristo ohero rombo molo diel. In kaka koro jakristo inyalo nyiso nyikwara mogi ni kata rombi nyalo tero. To an kata sama an ga Bishop ni donga an ga nyakwara mogi bende. Koro rombo ni pok onyuom nyaka nene. To ing'eni nyadi mang'eny misengini mane timo ahinya kata jogo manene loko misengini kata joma ne dhi ka juoke to niwacho ni nan kawo mana diele mibigo mondo ibi nikech en mane itimo ga kode leswa ma okewa wacho cha nikech ing'ena wasewinjo ni leswa en gima miyo gimoro timore maber emomiyo kata wan wawang'o bani e kanisa mondo malaika mar polo owinj ni koro gimoro. Koro rombo watimo gago misengini kaseche moko wadwan mondo mi wagol teko moro mar satan kata mudho mondo dhi ma okewo kotimo marach kuom wacho no rombo igolo go teko mag mudho maricho. En kaseche moko nitiere dhoch moro ma idwa nolok to wakawo rombo no to wachwero remo no piny to kwasechwero remo no piny to bang'e achien koro chiemo no ji chame sambala kata sambe gi dhowa chame sambe to koro jochiende man kanyo bedo confused. Iwega kana jochiendo ge mi gimor gibedo confused jachien ka pacho wilore to koro gimodwa no tim kanyo koro kotim to sane ma koro loke to dhi. Bishop samoro idwa chal ka gima di chachi nyakwara mogi koro wapenji mati kaka ng'ama Bishop udhi ga rwako pati sama ng'ato yudo padri timjo ko wacho Bishop biro biro rwako to samiko Bishop tano kikogi ga rombo to kendo rombo ne winjo ka misengini ng'eny nitie misengo miloko kar rwako padri kama miko wi rombo ta penjo kata mana ka ng'ato gero ot to oyang'o rombo kata ka ng'ato luongo kata Bishop nyaka Bishop madongo gi dongi nwang'o ka oseket kanyo ero rombo miyang'o midwa ni mondo ji ocham dakikel ga diel kanyo diel seche moko kidhi kata kuom arusgi kata kuom kuonde mitime moro ga minwang' kibule diel lakini iko Bishop kod rombo no nikech samine ni rwako ga kani nitiere kata malaike ma oluong ga kae to samineno ga okinja ji duto ok nyal bedo pastor ji duto ok nyal bedo bishop ji duto ok nyal bedo jatich jadolo. Ang'o momiyo an kaka Bishop ema abedo Bishop morito joroho fwenyi Nairobi to sama Bishop no oganda mamoko gin mana pastors kod jole rida matene en wir mobiro matene ni nitiere nyaka juogi mar Ramoga Jwang'cha ni kuoma nyaka malaika mar Nyasaye bende ni kuoma jok man kuoma gi bende gidwaga no sew gi otimni gi leswa mane momi itimo manero kod rombo no wonyo kabilo ilero kanyo maber wonyo kabilo kabe apoda medo lero na wach mar rombo no rombo ting'eni rombo kwa mulo to wanyalo an wawuo nyaka ineno rombo no ero gimomiyo Bishop bende nyaka migo en mana kaka ng'at ma juoga modhi dilo jachien ma samoro ng'ato nonego nyawadgi koro tipo mar ng'ama oneg chande ochendo ga ka ajuogo dhi odilo tipo cha mondo owe chien to ajuoga no ing'ene tipo chande kowe ajuogo duogo to tipo no luwa ajuoga emo ago koro to ko aga ajuogo dhi nega ajuoga emo mimi ajuoga rombo mondo bendo ago kanyo rombo ni ajuogo dhi ocham kucha be omed dile mondo kik jachien no luwe koro nikech jachien kigole kama odaki to ko dili bende to inie ma koro dhi dak kuomi koro odhi kure tisegole kama intie donge koro duogo iri mama mimi ajuoga ma jathieth ma jabilo cha o kacha rombo bende koduogo to e kaka Bishop tije kod tije jabilo okopogre en tich achiel nikech obende odil gi jachien mudho marachni ogole kuom ng'ani kogole to kokodile to dok kode ode emomiyo kata thoth Bishop kirango to nyithindgi madho kong'o kabisa apa nyakwata Bishop kama okelo no
to chal ka gima in adier to apani chieng' mon wawuoyi chieng' moro e wach mar rochruok ma yudo kamako jomogine. Mineno okinya kata ka inwang' kata na iko ng'eny gi seche moko kaka an aiko mang'eny seche moko awuok tadhi kata na e piny Alego kata dhi mana kata Homa Bay kata mana icha kamoro amora mopogore kata Kisumu. Koro ng'ato nyotho e dalani to wuoyi ni otho maseche moko bende kidhi e sanduk tibiro winjo ka jo nyikwa Ramogi seche moko joluo moko wacho jowa ng'ane onindo e sanduk to ywaka ng'ane onindo to luya maton ne ng'ane onindo nyocha ne chieng' manotho to remo ema nowuok maton matindo tindo matiende ni jachien moro nga kae ng'ani othoga kuom richo otho kuom chandruok moro kata ng'at moro biro botimo gimoro marach botho bwana ni wuok ting'ena an kaserwako yes an ing'ena kasebiro kama rwako lepa mag dolo gi adwa mulra kod ng'ani manyaka sanduku ating'o tatelo tasomo nyaka saburi asomo muma wayalo iliendno manyaka wang'o anatia tije mang'eny manyaka ang' no miya nyaka opaw nikoro sekete ka awanka nyaka pi hawo benda kiro ga nyaka liel ka nyaka opaw bende koro dakika mogik bende ng'ato pastor ramako nago opaw samo wacho nulo kuom lo koro buru kuom buru takawo lo na ola adonga kod teko mag jochiende kama ng'eny mathoth koro okinya ng'at mariek kaka an tan koro dong nyaka umiya rombo madhigo nikech an ok anyal ting'o nu jochiende kawuok go yor Homa Bay kata Migori kaduogo go Alego nyithinda bro chandre seriously. Bishop ne kare we mondo amed yaro ne kama wachon ineno wor nyaka bilo ng'at ma otho to koro sechop kode dala koro idwan mondo okuny buro yike ing'eyo ni kata ka ok en jalamo ne ena jaduong' ma jodong dala anyuolano jodong anyuolano ema nyaka dhi busiem kama idwa kunyo burno to jasiem ga kanyono nyaka nitie gimitimonega ma kata gweno bende nyaka miye to bishobe donge madhi lamo kama idwa kunyono bende ochala gi jaduong' cha nitie gima nyaka ubende miye nyaka dil ng'at mosiemo kama ikunye ng'ato jachak kunyo bur cha bende yawuoyi mineno mag anyuolago ma maridrego kwer nosechako kunyo cha jachak kunyo burno bende nyaka rang ga wachne to tinde ji ok ong'e ga wach makamano ji mang'eny medo rochre nikech wachno emomiyo kata seche mokunyo bur kata kanyo bishop gi lame machal nadi to jomo kunyo nyaka miga changa bende gi ma to kata na okinja kata na bishop mamoko mang'eny seche moko awinjo go ka giwacho ni bishop kod gweno mar jokunyo mano ichiwo mana mondo dil juogi ibro winjo ka bishop moko wacho ni gweno waketni ka okinja ang'o momiyo bishop machielo kata obedo mna padri kata obedo mna eliel moro yoyote Kenya mzima donge winjo ga kiwache ni gwendi japuonj mariko donge gichamo ga gweno no kose pok iwinje wachno japuonj joyote mang'en kata na sani ginena giduto gichamo ga gweno no to karen ga manen gwendi japuonj gwend pastor kata gwend bishop mariko cha okinja gweno no nyaka tedega kwani joma wache ga no bishop no to yiega chamo gweno no nang'o bishop wawuoyo nikech kwa Ramogi chenro mag chike mege dhi nyombo to nitie gima maseka neno kwa tu akani sasa mamulo rombo nyaka weche mang'eny koro kapok watieko nyaka wataw duok Ramogi ajwang' nyisa nitie ng'ama timo mochari mabe neno kato owinjo kimulo rombo jadolo gwend jokunyo jamuchari ni bentie ge gwende jomochari ng'e mago koro gin gik mag loch nanga gik loch nanga go mzungu ema nokelogi bedo ni ng'ato mulre kod jok motho ma en kanye kama odakie nomulo ga jogo gino en ga rochruok mang'ongo omiyo oko wadwa wacho ni jogo oserochrega nikech ing'e ni gini pok obedo mang'eny ahinya mondo koro wang'e ni to jomosega bedo ka koro tiyo kuonde ma maiti nitiere ngima mag joggi bang'e osega bedo machal nade nikech jogi gin jok ma kata igweng'u dak isiem ni ng'ane michande ang'eyo ema tiga mochari jogi pod onge malong'o yudo gi teka professor igweng' to tich ma gitiyo no en tich marach ahinya ikit Ramogi ajwang' ng'ama tiyo onego bed ni nitie kaka ilose yapani kanyo chieng' moro bende wamul nikech sani koro tije tin ido ka nyikwa Ramogi moko nitie madwano ochop kar kanyo nyikwa Ramogi ajwang' watwak ichike matayo ng'ato kadwa dhi nyombo
to apok wachopo chike awa pod wamula koni gi koni nyakwa taw nitie chuo moko mayuak ka watieko nitie chuo moko mayuak ni ken gi chenro manyombo kendi keto chenro manyombo maber ne en kota kodo dhiang diel to okaka wa mijingo dhi to nitie chuo moko mayuak ni samodwa dhi to minode be okase ka no odani onge TV onge nyiewe TV mondi ni sigije randa gi radio an ka winj radio kara mogi ne wacho ni chaw gwang chagweno inyalo wacha ngoka kod wach mitieko nyi kwara moga jwang manyiri machon gima ne kwangi ng'iyo mane en nyadhi malich mokalo en ng'at moko idhi bukoro ng'ano kendi ng'ano dhi dalaw ne en gima lich ahinya manyako mor kabisa no bende opong' bo bedo nyako bude chuo nitie ma dhi donjo od min mare ni mano or kendo min bende mor kod wuon ne nyarwa bende kara onwang'o ng'ato manyalo biro donjo dalawa ka kuom mano ng'ama nyako ma en owacho na wach TV no ongo go ot no pesa midwa dhi nyiew go dhoko ter thurgi ni pod onyiew nego TV mano dhako mano nyako ma nigi kido marach kendo ok ong'e no rocho ga ode nikech dhi dala gi cha en achiel kuom leswa ma wawacho mag chungo dak gi mondo bed dak mayom ma gibro dongre kod moloyo bedo gi TV no kende wach ma itieko go sauru atieko kawacho ni nyikwara moga jwang ne awuoyi weche mag nyombo nyikwara moga jwang wach mar nyombo en wach malich ahinya nikech kata king'iyo kata mana weche mwayude muma mag wasungu nokel to wariwo go mag Ramoga Jwang wanwang'o ni kaka Nyasaye chweyo dhano en ni ng'ama dichuo kod ng'at manyako giriwre kanyakla koro mano e seche miwacho ni Nyasaye koro timo chwech nikech dhano dhi wuok kanyo to dhano kosewuokie to piny Nyasaye pong' kaka Nyasaye nowacho ni dhi uru mondo upong' piny koro Nyasaye nokelo kido mopogore opogore gi timgi momiyo gendni mopogore koro joluo manyikwa Ramoga Jwang be nomi chike ma kaka giwuok ka gidhi nyuomo dhako mondo koro eka juogi obi oti maber e kitgi mar dak koro woguru dhu nyuomo mon dhok kaka ne Ramoga Jwang dwaro ero kamano awino kibrit wod ge mrangi ang'eno kinya do penja to what about awino kibrit kod jeje obara wod katwenga mano wod lweya jeje nyakwara mano wuoyi mariek matek kabisa iluongo wuoyi ma intelligent kod professor Dr. Engineer Francis Odhiamba Duol wod Seme mano wod Kochola Alungo School mano wod Nyajoro wod Nyalego wod Nyajoro wod Nyakogelo erokamano Bishop wach maditieko erokamano uru nyikwara mogi kuom bet mos kendo winjo wachwa ang'eno weche ma wawache mag nyombo kod chikegi pod wabro duogi chieng' moro gima wacho no jothurwa chuo ma winjo wasani ana wacho ni gin ng'ato ka ng'ato ok ochuno ni nyaka inyuom milion achiel rang diel kod dhiang' achiel mondo iter thurgo dhako mondo mi dhako no bed kod teko ma emomiyo emami kata teko mar gero mama ni ot dala to ma emamiyo bende nyalo miyo iger ne nyaka dala ni bende mondo mi wabed kod dak maber i piny luowa ma nyikwara mogi an Bishop James Otieno makogola majalego nyadhi wan jo African Revelation Church kata rofeny watimo East Africa wan Jogo Road Kaloleni Estate kapi seche moko in kod wach moro ma idwa no mondo losie e kit ngimani e weche miwinjo wawuoyego inyalo yuda e namba mar 0722849233 bikanyo mondo walem nyaminwa Malisa Luocho Here to kod osiepwa mowadwa kabisa Assistant Chief Philip Ogola ma wuod Fura to kod japuonjina Alois Ndaga to kod min ode ma Joyce Ndaga Nyasaye mondo gwedhu kod jo pikipiki te to dalawa maduong' mar African Revelation Church mar Ofweny korit kod Joel Odero Buya e dala mar Aboro Mission Headquarters ang'en Nyasaye nitie Nyasaye ogwedhu nyikwara mogi kendo wachak wane odiochieng' machielo erokamano Bishop ageno nyaminwa Alice no senyuombe ai chon kabisa macha nyago mane nong'eyo mano dital erokamano nyikwara Ramoga Jwang ageno nwa twak maber wani chenro mar chike mata ng'ato kadhi nyombo koro adwa no wawere ka udhi nindo ndigi kodira mabiro wabro chako luwo chike matayo ng'ato kech waseyudo ni kin gi dhiang' diel Ramogo yie ni nyalo dhi nyombo koro wadwa nyisi ni sami sayudo dhiang' diel gin chenro mage matayi
kiwuok dalau nyaka chop idhi od maro dhi chak iduog, mano ema wabiro betgo. To in jalno manyare koro dhi timo penj mar klas 8 to min to pod eka nyuomo. Ramogi Ajwang' nowacho ni nitie gima iluongo ni numba. Ibende kaka idag nyar ng'ato higni mathoth kapok inyuomono, e kaka ibe nyarino ng'ama okawe biro dak kode. Koro gino waluongo ni sinono ma joka ng'ane. Koro kapok gino omaki to sama iyudo nya ng'ato ruwo nyuome piyo mondo ibe nyigi obi oruwo nyuomo piyo. Ma ta chenro kinja ma kambo jaote juogi. Nyaka wachop waromi chenro machielo. Erouru kamano kuom neno chenro mar Abila.